TV. Jatend migao mar arita kwema iengire Kithure Kindiki wacho ni oboke mag wuoth mosebedo kodhungore apisi migao no manyayo house geno tieki kuom thuolo mar ndalo 10 mabiro. Kindiki ne loso kinde mano timo limbe apisi migao no manyayo kama bende osingo ni migao mare oikore kedo gi mibadhi mosebedo katimore apisi no. Radio Keo nigi mathoth. Kuom thuolo machielo jatend migao mar arita ma pacho ngire Kithure Kindiki notimo limbe apise mag chiwo oboke mag wuoth kata paspot manyayo house. Oganda jo Kenya man kod dwaro mar dhi e pinje maoko koro yudo fuong'ruok bang' jatend migao no singo ne gibiro yudo oboke mag wuoth go mosebedo kodhugore apise go kuom thuolo mar ndalo 10 mabiro. The crowds are still big. It should not be like that. So we hope by the time we clear the backlog in the next 10-11 days, we will have addressed the crowd issue. Kindiki wacho ni oken gima kare keto oganda jo Kenya makolai maboyo karito oboke go kakoro singo ni chenro ntiere maneno ni oganda yudo oboke go e kind thuolo mandala 7 e kinde mabiro. Haitakuwa tena ya kwamba mwananchi anatafuta cheti cha kusafiria na akipatikani kwa zaidi ya siku 7. Bende wacho ni migao no biro neno ni jogo mawuok e pacho kaka dhimanyo thieth e pinje maoko biro yudo oboke magi e kind thuolo mar seche 24 ka jogo man kod weche matuch apoya kata emergency biro yudo oboke go e kind thuolo mar ndalo 3 kende. Wale ambao watakuwa wanatafuta vyeti vya kusafiri kwa dharura watakuwa wanapata kwa siku 3, na kama ni mambo ya matibabu masaa 24. Osingo timo lokruoge moke apise go koriwo medo kwanjo tije moko kuom apise kod pogo ganda e kidienje kaka yoro chenro makamago. We will also make other administrative changes here, including the numbers of our customer care personnel, but also separate facilities for expectant mothers who are lactating, mothers of infants, and persons with disability. More spacious banking halls, separating applicants who are foreign nationals and Kenyan citizens. Bang' tieko nuni mosebedo kadhi mbele apise chiwo oboke mag wuoth go, jatend migao no singo rieyo chenro ya apise mag DCI kama ichiwo oboke mag tim makare kata good conduct. Once we are aligned here, we have also started engaging the DCI to ensure that also that system is brought back to order. Jatend migao no kata kamano yango ni pod gintiere kod midhiero makagi kache migao no to kata kamano osingo timo duto monyalo mario chenro makamago. Lakini bado hatujafurahi kwa sababu bado wananchi wanateseka. Wengine hapa wameniambia wamengojea masaa 2. And that is a very long period of time. No citizen should spend more than 30 minutes for whatever service. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi.